Apako Yesu kod okinyi masani ma Nyasaye ochako losowa kendo kelowa e wang' TV ke kawuono. Ang'eyo ni wasetieko Pasaka kendo weche mag Pasaka orumo. To kata kamano, Nyasaye to pod nikodwa gi wach. Nikech wuo Yesu nyo oting'o weche duto bodhigo e msalaba. Osechier kodgi kendo oseweyonwa jakony machielo ma en Roho Maler mondo koro odhach kodwa kuom weche matek. Kawuono Nyasaye oora kod weche mapek mowinjore mondo watim nonro kuomgi. Kendo jawinjo kama intie, ibiro kawo thuolo matin e dakika matin mondo wawinj ane ng'wono mar Nyasaye kod weche ma Jehova opimonwa e tok Pasaka. Kendo wanalam kodi Nyasaye kama intie. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye moloso kawuono iluonge ni tinende. Iwinjori kod pak kod erokamano e gik moko duto. Ichiewowa gokinyi kigolowa e nindo matut. Ipogo kindwa kod tho. Imiyowa muya kod arita makende. Agoyoni erokamano wuonwa kod jawinjo mawinja. To go wang'i gokinyi masani kuom owadwa nyaminwa ma jochiende mag tuoche kod midekre okete pien. Migi muya kendo ting'egi malo tichanggi. Jogo manie geche mosewuok kendo dhi e tich, gin be aketogi e lweti ni Ruoth ibed driver. En okinyi ma ng'ich. Nitie joma nie safari ma dhi e mier. Kendo dhano dhi kuonde mopogore opogore. Moko ringo kod gik molos kod lwet dhano. Gin bende aketogi e lweti. Jehova iritgi kendo itelnegi. Jogi mosechopo e tich, imak kisrande madigiromgo. Alamo manok e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano ahinya jawinjo. Ang'eyo ni Nyasachwa oseromo kodi kod lemo mokinyi masani. Kawuono an kod wach matin ahinya madwa puonjo kuom ng'atno ma osedwaro gimoro kinde mathoth to pok oromogo. To kata kobet piny to pod oromo kod masirni kendo oromo kod lwenje, oromo kod weche moko ma moro ger chunye to duoke piny. Oneno wasigu seche duto ka monje e kare mag dak, e kare mar tich, monje nyaka e dalane. Kendo oneno wasigu seche duto. Chunye chandore. Ere yo made ologo wasigu? Kawuono adwa wuoyo kuom dhako ma jachir, mama manyalo kawo hatua mondo okel resruok no ode, dalane, nyithinde. Nitie sama ka wach omonjo ng'ato, to ng'ato nyaka kaw hatua. Kendo hatua ma ng'ato nyalo kawo en hatua ma ng'ato kawo e nying Yesu Kristo. Me ng'ama dwa wuoyogo, to wawuoye kuom dhako moro ma jachir moneno ka weche matek ochomo ode kendo ochomo ngimane. Ochune mondo odwar ng'at manyalo miye resruok kendo ng'at manyalo gole e pipa mar chandruok. Kawuono ating'o ng'atno mondo anyisi ni nitie Yesu Kristo ma kichomo to ibiro yudo konyruok kendo kichome gadiera to ngimani nyaka bed maber. En ema dwa ni mondo wawuo kuome gokinyi masani. Kawuono adwa puonjo e kitabu mar Esta 8 kendo wiye malo omi jo-Yahudi thuolo mar kedo gi joma dwaro negogi. Nitie thuolo minyalo mi ng'ato. Nitie thuolo minyalo miyi mondo ilogo lweny. Nitie dhako mane owinjo ni nitie thuolo mochiw. Ok thuolo michiwo gi dhano. Awuoyo kuom thuolo ma Jehova osemiyi, Ruoth momiyi ngima, omiyi muya, omiyi dhogi, omiyi iti, Jehova momiyi wengeni, kata tiendeni, nyaka lweti. Ochiwo thuolo ni inyalo loyo jasigu, inyalo loyo ng'at mochano gik maricho e ngimani. Awuoyo kod ng'at moneno ka nitie gima ochan marach e ngimane. Kendo oneno ka gik moko duto ok dhi kaka nyopango. Ok one kata ka ngimane be dhine kaka odwaro. Awuoyo kod ng'at manena matuo mosechan tuo marach e ngimane. Kata ka sani ji chung' dhi e tich, to owinjo koguche gi tiendene gi dende te omoko. Be kendo sani ema owinjo ka wiye no bare molo kaka nyo obare. Sama wuoyoni ema jochiendego osechier e iye kendo owinjo ka iye no muore e speed ma ok owinjre omuorego. Nikech giwinjo ni nitie thuolo mochiw ma resruok dhi betie. Ginyalo chier sani ma gitami mondo wach mapuonjoni kik yudi kendo ginyalo duoki kata e bedroom. Ginyalo kelo nindo nikech nitie thuolo mochiw midwa logo lweny kendo nitie thuolo ma Jehova ochiwo mwadwa kedogo sani. Adwa wuoyo kuom dhako mani kod secret, en kod yo moromogo gi Nyasaye mondo orese, mondo oyud yo mologo lweny. Lweny ma in go no ok odwa bunde, ok odwa panga, ok odwa rungu. Winji, en rweny madwaro chong ka ng'ato siemo ni Jehova wach. Lweny ma in gono dwaro pi wang' machwer ka koth sama ng'ato neno ka lweny kod weche matek nie nyime. Owadwa kata kibet piny, be ineno wach malitni manyalo miyo kawuono anigo chonge piny, manyalo miyo kawuono mirima no ogloyi ma pi wang'i nyalo wuok? Nyaminwa, awuoyo kodi mos. Be wach mapimo ni inene ka thuolo oyudore ma Nyasaye ochiwi momiyi muya, be inyalo donjo ni jachien e lela? Yesu nyo osechier kendo nya wacho ni gik manyoni e ngimani osechier. Kawuono be inyalo bedo jachir mailo lweny matek manie nyimini. Me momiyo ndiko wacho kama. Wiye malo wacho ne omi jo-Yahudi thuolo mar kedo gi joma dwaro negogi. Gima wuoyeni onyalo mi dhi e piny jomotho. Be gima wuoyeni nyalo nego ohala manyo in go? Jachien ma wuoyo kuomeni nyalo nego tich ma nyocha iseyudo. Kata ngimani owuon be onyalo nego. Ochiw thuolo mondo walam Nyasaye mondo jasigu madwa nego ngimawa, nego tijewa, nego helni ma wan go, nego nyithindo ma wan go, nego tije nyithindo, nego dala mane isechako gero. Kawuono wanyalo bedo jaloch. Be ineno gima inyalo neg kata ka wuoyo? Pim ane nyithindogo. Pim ane dichuono kata dhakono pim ane. Ohala michiew kidhiyeno be ineno kata tijno. Nitie gima ochan. Kendo ogone kom piny. Moseluongi e nyingi. Kata ka diek gi dhok gi rombe be oseyang'ie, gwen otho. Ji ok nindi. Wachni kende osechan gik malich midwa ni mondo otimni mondo ngimani kik bed maber. Wawuo kuom dhako ma jachir Esther. Roho wuoyo kode kaka wuoyoni, ma wang'e ma iye oneno chenro jachien, chenro mar ng'ato. Be ineno kaka ngimani nodhi? Esther oneno chenro. Openjore e chunye, ere kama doyudie konyruok? Mari ni ibiro tere ne pastor, nyalo tere ne bishop. Be kesno inyalo tere ni jodongo kanisa one yo minyalo konyigo kawuono. Esther otero chandruoge. We wawinj gima ndiko lero. Adek wacho kama. Esther 8 matindo 3. Eka dhako nodonjo e nyim ruoth mi opodho piny e tiende. Kosaye gi pi wang'e mondo oketh gima rach mane Haman Jagar osechano mondo otim ni jo-Yahudi. Apako kod Yesu. Ok an mawuo. Sama chandruok odonjo bu ng'ato oneno masira, to wan kod weche ariyo kod wach mar adek maduong' moloyo. Winji kaka dhako noyudo konyruok. Step mokwongo nodhi e nyim ruoth kogo chonge piny. Mari michung'ie no to mane? Mari mibetie kom no to mane? Mari miwuoye kiso lweti ofuko no to mane? Mari miwuoye kigoro piny no mane? Dhakono odhi e nyim ruoth. Step mokwongo en go chong piny. Nyaminwa, be kawuono bura nyalo loyi midonj ni jochiendego ka pi wang'i chwer? Pi wang'e nochwer sama wachno nobedo malit. Kendo seche mane dhoge kwayo wechemugo, to pi wang'e ne wuok. Wachno litni nade mapok ogolo pi wang'i ni? Wachno litni nade mapok iyweyo pi wang'i ni? Sama Esther noneno chenro mar Satan kochomo ngima Jayahudi, wachno nobedo malit kendo nomiyo ogo chonge piny ka pi wang'e wuok. Karo pi wang' nyalo kelo resruok. Ka ng'ato ogo chonge piny bojie. Kawuono ng'ama nogo chonge piny ni Yesu Kristo. Kendo pi wang'e no Yesu anone. Sama ni Yesu noywe pi wang'e, lwenje duto moseluore anorum. Mae jadolo ema Esther odhi kuome. Mirima oloye, oneno chenro, oneno mpango. Joma thoth kwayo ka moko bet e kom, kendo kata ka puonjo wach to wacho, ei wachno to donjo adier. Gino chalo gi gima dhi kod ngimana. An ema aneno chenro mopangna. To mano ok onyal goye chonge piny. Owacho ni wik manyien to nyaka go chonga piny e message ni. Awuoyo kodi ng'at Jehova. In Nyasaye ochiewi kawuono bomiyi muya mondo wawuogo kodi. Ok iber moloyo jogo manie pien, ok iber moloyo jogo manie piny jomotho, ok ibeyo gi jok ma Jehova okawo muchgi kawuono. Wan omiwa thuolo mondo wawinj wachni. Ka nitie kama wanyalo lokre mondo walokrego kawuono, mondo wang'e ni Nyasaye ni kodwa kod tich. Jachien ok bi nyiero kuomi. Mae tipuonjo nono sani ni ng'ato kawe kuom chong kendo kawuono ikawe kuom pi wang'. Kawuono walo lweny kata bed ni osepangi ni ang'o to ibiro lo lweny. Esta nolo lweny. Sama ruoth noneno pi wang'e, mirima noloyo Jehova. Kendo sano ema konyruok nobire. Nyasaye oluoro pi wang' kendo Jehova oluoro chong. Nyasaye oluoro weche ma ng'ato wuoye ka chunye lit. Be nitie gima iiko midwa siemo gokinyi? Wachni kata koyudi ka in e gari to inyalo kawo mana kitamba ofuki mondo iywe pi wang'i. Nitie weche moko malit ni chuny dhano. Sama Esta noneno wachno, mirima noloye. Osiepna, be ineno gima idhi lamogo Nyasaye gokinyi sani? Wach maringo e rembi kendo en wach ma ubetie nyaka sa auchiel otieno. Upenjo kama usekiere, upenjo to ne uchwanyo Nyasaye gi kanye, upenjo gimomiyo dwoko gubed e odu ka, upenjo gimomiyo Nyasaye oumonu wang'e, upenjo ni to koro ubiro chomo kanye, kata ka kiny piny oru kendo ubiro timo nang'o? Upenjore kata ka sani odong' wik achiel kende to nyithindo dhi e skul, kata wigni ema nyithindo dhi e skul, May week kende to kata gima oseket piny onge. Jachien oloro weche te, ipenjore ere kuma konyruok nitie, wanyalo loyo e lwenyno, jasigi ibiro lo. Kendo rangaye duto mag kifungu mag konyruok nitie. Sama ng'ato pi wang'e ochwer, an pok aneno ot ma dhako pi wang'e chwer to dichwo pi wang'e chwer. Mano ot mireso sano. En ot ma Jehova reso aresa ji. Ka dhako nie chonge to dichwo nie chonge. To pi wang'e ng'ato koyawo wang'e to pok koneno pi wang' chwore to neno pi wang' jaode. Onge kuma jachien nyalo loye lwenyni. Kata nyathi koneno pi wang'gi to owacho no oyo. Kinde moko nyalo timo neno ni sama nakwamo monego nadhi e skul, pesa nolal, tich nolal. Eka napo kipuonjo wach moro ni inyalo lo jasigu gi pi wang' iloye chong wuonwa gi minwa nogo chong gi piny ka bura nologi napo ka Yesu odonjo e ot musomba ne jogo yawo e mayudogi ne okalo kuom chong skul ma fi ne Jehova okelo e wi mesa sama nodong' ka koro geno lal iwinjo kijana matin iwinjo nyathi matin atua pok okawe odni ng'ato kawuono nyalo kawo atua kuom ngima mar odni bed dhako kata dichuo kata gik ma onge nyalo yudore gokinyi sani kata ka jaduong' osewuok udong' kod mamau e ot wachni nyalo lowu kod bura kendo unyalo goyo chongu piny ma uywag ne Jehova sama ubiro ywakno ruoth nyaka yaw rangach moro kawuono pi wang' kende nyaka mi rangach yawre Amen. Iwinjo nade owadwa? Akia nateri matek. Nyaminwa akia nateri matek. Chunya gombo mondo adhi kodi mos. Awuoye chon kod pi wang'. Mano konyo Esther sama nomonje bu weche obet matek. Noneno kuma onyalo yude konyruok. Nodhi bogo chonge piny e nyim ng'at Nyasaye. Openjo weche moko matek ka chunya lit kowacho ni jasigu omonjogi kendo onge gima ber kendo chenro moko be osepangi ma ngimagi duto idwa negi idwa nege kod nyithinde te oseneg tich manya en go oseneg ohala manya en go odong' ngimane kende kod ngima nyithindo wachni iwinjo nade be en en achiel moseneg e ngimani to donge loch nitie kawuono Donge Jehova ema owacho ni odwa loyo? Owadwa, iwinjo nade? We wasom Muma mondo iwinj gima Muma wacho. Ndiko lero kama. Ezra no Ezra nochako donjo e nyim ruoth mi opodho piny e tiende kosaye gi pi wang'e mondo okech oketh gima rach mane Haman ja-Agar osechano mondo otim ne jo-Yahudi. Ruoth norieyo. Ruoth norieyo ne Esta luth mar dhahabu, mi Esta noa malo mochung' e nyime. Eka nokwayo ruoth niya, Ka ihera kendo ka gima akwayo long'oni, to gol chik mondo oketh wach mane Haman wuod Jamadan gi Agag ondiko e barupe mondo otiek jo-Yahudi manie pinje duto manie bwo lochni. Awuoro dhako ma jachir. Ka ruoth orie ludhe to chung' owacho ni winjo ruoth in mang'eyi. Kawuono golie chik ni gik mane osepang duto mondo okethi. Sama ng'ato an oyie to ruoth biro golo chik. Iwinjo nade kuom wachno? Be nitie wach minyalo chungo e chongi? Esther sama nochung' tok lamo ma pi wang'e ochwer, to nokawo yie, owacho ni kawuono aloyo lweny. Gik mosendik e dalawa ka, kawuono ruoth nyaka gol chik. Nodagno kowuogi ka ruoth ok odwoke ni golo chik. Ang'o momiyo idhi? Ilemo huchuch nade? Dak iywe pi wang'i ka in gi mirima? Ere wach midwa penjo ruoth? Biwinj ka ruoth dwoki. Esta nochung' gi mirima. Owacho ni ruoth ok asud step achiel. Kihera ruoth, to kawuono gol chik. Be isepenjo Jehova ni koheri adier to nyithindi nyaka bed thuolo, nyithindi nyaka gony, nyithindi nyaka yud ngima, nyithindi nyaka yud losruok, nyithindi nyaka yud tich, nyithindi nyaka ting' malo, nyithindi nyaka yud gik ma gidwaro. Ka ruoth oheri adier, be isesiemo ne wachno ni ka ruoth ihera adier, chuora nyaka yud tich, chuora nyaka ting're malo, dalawa nyaka ting' malo. Esta nochung', ochung' gi chir mathoth, owacho ni ruoth kihera adier. Ere ng'ama nyalo penjo Jehova kawuono ka ruoth oheri adier, Nyasaye mitiyoneno, be inyalo singone wach moro? Inyalo penjo Jehova kihera adier, be inyalo chango na nyakoni? Be inyalo chango minwa? Be inyalo chango nyithindagi? Be inyalo changa wuon? Ng'ano madwa penjo wachni? Owadwa kena teri matek. Be nitie wach minyalo penjo? Esther nowacho niya, Ruoth kihera adier to golo chik kawuono ni jogo te gi gik mane gindiko. Nitie gik mane ondiki ni nyithindogo ok yud tich, nyithindogo ok dhi maber, promotion onge odno, nyithindogo kargi nok ber. Nondiki. Ento nokwayo niya, buk mane ondikie wechego, gol chik mondo okethgi. Owadwa, be nitie gima isesiemo? Nyaminwa, inyalo siemo ni Jehova. Ka Jehova eri adier, Nyasaye ma nyilamo Jumapil mokalo, Ruoth mitiyoni, Nyasaye migolone sadaka, Jehova miwerni, Nyasaye no, be inyalo siemo ne dichuono? Tuo momako dichuono higni mang'eny, usewuotho, usechandore, usetero mwandu, kata mane un go matin, dhok useuso borumo nyaka diek, kata gima inyalo us onge. Sani ugo chenro kaka unyalo baro dir puodho konchiel mondo uusi nikech wachno. Be wachni inyalo siemo ne Jehova kawuono gokinyi sama an kaeni mondo wachno Nyasaye nyalo winje. Mama kawuono ibiro muomo kendo ibiro mako TV no kaka ineno wuoyono. Ibiro wacho ni ruoth wachni oloya gi bura. Wadong' nono waseuso gik moko te. Ka jachien nondiko weche moko matek e dala. Wechegi nondiki ma onge kuma wanyalo yude konyruok. Ang'eyi Nyasach polo kod piny. Mama inyalo bedo jachir kawuono. Iwacho ni asetieko gik moko te. Asetiyo ni Jehova matek. Aselamo Nyasaye maduong'. To pok aneno gima Jehova timo. Kawuono ka Jehova oneno pi wang'i, kata kama wuoye sani ni, Nyasaye nyalo timo gimoro. Owadwa kata nyaminwa, be ineno ka nitie wach moro machando chunyi minyalo siemo? Inyalo sieme gokinyi sani miwach ni Jehova ok awuogi, ok awuogi e dho TV ka ka ok idwoka gima dwarono. Esta nochung' malo ka pi wang'e chwer kowuok e wi chonge, owacho ni ruoth ger adier to timna ma ndi gol weche mane ondiki, gol gi te, gol kitabuno, ruch wechego te, lona jasigu. Iwinjo nade? Achiegni lamo kod Yesu. Iwinjo nade owadwa? Adhi lamo kodi Jehova. Iwinjo nade nyaminwa? Sana mar lamo chiegni chopo. Awinjo ka muya biro kuoma mang'eny. Nowinjore mondo lamni Nyasaye. Wachno kendo oseteri garama. Wachni kendo osemiyo isewuotho. Wachni kendo osemiyo iselemni. Wachni nyomi iluongo chokruok e dala. Onge gima ber mosewuokie. Wachni kende nyosemi dhi nyaka e prophet nyisedhi nyaka Mombasa kata crusade mang'ongo manyotime e Uganda nyo intie kata manyotime e Nairobi ka magi duto pok oweyi to onge geno onge gima ber mosewuok Nyasaye kawuono ok an oweyi chuth ka igo chonge piny aneno ng'at achiel pi wang' osechako wuok aneno minwa moro pod nie wi chonge wuawua beda beda jachir ok an mawuo kodi roho ema wuoyo kodi ni kawuono sani nitie konyruok gokinyi sani adhi weyo mafuta adhi weyo teko adhi weyo roho maler nyasaye mar konyruok moseneno pi wang'i ong'e kuma ikale ong'e lwenje ma in go ong'e chenro mong'adni ong'e gik ma jachien dwaro kuomi kawuono sani Ka ng'ato obedo jachir, onyalo chung' e nyim Jehova. Owacho ni Ruoth asego chonga, pi wang'a osewuok, ok awuog kama achung'ieni ka ok iketho chenrogo te. Jehova oseikore. Aneno ligangla ma Jehova odwa ng'ado rieko jochiende, odwa ting'i malo, odwa ting'o odi malo, odwa ting'o ngimani malo. Walamo kod Yesu. Ting' lweti kama intie. Alamo kodi amina. Gaga chongi kanyo. Alamo kodi Jehova. Maka maka lwet jaodi. Maka maka lwet nyathi. Adhi lamo Yesu man gi teko. Nyasaye manyalo duto. Agoni erokamano Ruoth. Jehova mar adier. Nyasaye mok nyal miriambo. Iwacho ni mama nokalo kuom lwenje matek. Ngimane ni e yo marach. Jochiende otweye kod weche matek. Aseneno Roho Maler magwedho ji kendo chango. Nyasaye ting' ode malo. Ruoth ting' nyithinde malo. Jehova ting' tijgi malo. Ruoth yawnigi ohelnigi. Jehova ting' dalagi malo. Ruoth ting' gi malo. In Jesus name. Amen. Owadwa, ngimani opogore kod nyoro. Kawuono wuok tich gokinyi, Nyasaye oting'o gweth mang'eny. Chenro duto osekethi. Gik ma yande oketni osenegi. Gik ma nyocha oketni e yore osekethi. Yori oriere. Dhi adhiya tich, dhi adhiya ohala, ngimani oselosore, ngima nyithindo oselokore. Wecheni koro ni kare. Nyasaye motimo, ok bishop, ok pastor, ok reverend. Jehova ema timo nikech oneno chongi, oneno pi wang'i, oneno kaka iseywak, oserucho duto. Ma wuoyo kodi kaka pile. Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa, Kayole. Adak e piny Kayole kanyo. Alamo Nyasaye area mar Kioi kanyo. Arwaki Jumapil ibi mondo Nyasachwa otim ng'wonone. Abiro muli kod lweta ang'e gik madongo ma Yesu timo. Dhano ni kod neno. Wiyi ok wil goyo erokamano ni jogo ma nyocha orwaka e piny Alego, e piny Siaya, e piny Kisumo. Ng'wono Nyasaye mondo oumu e kinde mag Pasaka. Atieko namba mara 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Ibed godiechieng' maber, ibed godiechieng' maber. Nyasaye mondo oumi, Ruoth mondo oumi. Amen. Amen.